Kwa dhi mbele gi weche manyien ni jaod bura mag Gatundu South Gabriel Kagombe ibiro donjne kod nek mar bodaboda moro ma Thika e kaunti ma Kiambu. Nek manyocha otimore tarik 17 dwe mokalo. Jaod bura no nyocha omaki e kar dak ma Kileleshwa e bura Nairobi kendo ochwale doho ma Machakos kawuono kitude kod ketho makamano. Jang'ad bura mar doho ma Machakos Francis Olel ong'ado ni geng'ne e tesendo obila ma Muthaiga kuom ndalo 4 kapod itimo nonro mar pimo ka wiye bende tamam. Okinde ma Kagombe to seyo kang' mar yalo bura ne doho ma Machakos ni mar ketho ma itudego no timore Thika e kaunti ma Kiambu. Prior to our client being presented before this court, we have successfully obtained a pre-charge anticipatory bond. I do therefore order that the accused person is taken to Kiambu Level 5 Hospital on Wednesday, 5th of June, to have the assessment done. The second issue is whether or not he should be released on the anticipatory bond terms issued in Kiambu HRCC miscellaneous application number 80424